madundo apenji kanyo ni kapok ne ukawo kang mano mar chungo tiyo chungo kawo okumba mar thieth mar SHA ne jotuo mabiro chudo kod SHA bende nubedo piny mar mondo mi upor wach kod sirikal tang'o manotimore ma koro ukawo kang ni koro wacho ni wanto koro wabobedo ka wachungo tiyo kod SHA to okang ma ukawo en okang ma biro dhi mbele nyaka karang'o Dr. Mamo? Erokamano Joyce. Penjo mipenjo no kendo en penjo ma nyaka wang'i ni SHA ni nochako nadi. Ka ne SHA chako ne wayudo thuolo kaka Rufa noluongwa mondo wawuo mondo wachiw pachwa e wach SHA ni. Noluongwa gi a public participation, noluongwa nyaka e bunge, noluongwa e stakeholders meeting gi forum. Ma duondwa ne notegno ahinya. Ni gima nyocha timre gi NHIF ma iyudo ni chudo ok dhi mbele niwach pesa ma NHIF ne choko ok ne rom. Kik wakaw gigo mwakete SHA. Ma jogo mane ochung' ne SHA nong'isowa ni SHA wuon en gima iluongo ni seamless, en gima itiyo gi IT technology, itiyo gi gima iluongo ni AI artificial intelligence ma claim ni kodonjo onge ng'ama biro mulo kata claim ni ibiro na wana claim e account. Mokwongo gima notimre ni system mane gikwongo gidwa keto nokwongo nopodho molwar ma gimanyo kendo system moro manyien. Mano gima notimre ma kodok kata motim reporting ibiro yudo ni system ma SHA mokwongo nolwar. Mwaduogo ng'iso gi niya kar mondo waket ni nyathini udwa chunyo gi wuoth ok uwe omol uwe NHIF mondo wabed gi gima iluongo ni gradual transition. Noluongwa ni wan jok ma wadwaro sabotage, noluongwa ni wan cartels, noluongwa ni wan jok ma wahero mibadhi. Koro wacho ni oyo we kar wabro neno. Bang'e wasobedo gi buche, wasobedo gi ndiko ne migawo mar thieth, wasondiko ne Director General mar migawo mar thieth Daktari Patrick Amoth, wasondiko ne migawo motelo ne thieth Migosi Adan Duale, wasondiko ne jogo duto te nyaka jatelo mar SHA Dr. Mwasi Mwangangi kapok nodonjo. Mwang'iso gi ni gima timore ni gima waneno gi SHA ni mokwongo uyawo thuolo ne osiptende mang'eny moko gin osiptende manyawawa. Ma biro kelo chandruok e wach chudo. Mar ariyo, gima nuwacho mar artificial intelligence, mar AI, mar first in first out, ok ti. Sani wan gi gimiluongo ni human interference. Mantie jok moko mang'iyo ni koro kaka sani osiptal mar Dr. Mamo, kar mondo wachule $1,000,000 we wamiye siling 1,200,000. Kar mondo wawe system oti wayudo ka koro system bedo gi interference. To mano koro bedo kelo chandruok ni wach iyudo ni otie osiptende moko madhi kata dweche 4 kata dweche 5 mapok ochul. To kendo iduogo yudo ni nitie osiptende moko manyawawa michulo kata $1,400,000. To en osiptal magara onge magara dhot mantie minyalo jatuo nyalo donjo pok odonjo ga nyaka chieng'. Mage chandruok ma SHA osekelo. Bang'e wige 2 mokalo nwandiko ne kendo SHA mwang'iso gi ni wasechopo kuma koro wasobedo kwa wuoyo. Wamiyo wige 2 mondo ng'i gik ma undiko gi points ma 7 mwandiko gi mondo ng'i ni ere kaka wanyalo chako wuoyo mondo wayud thuolo mar bedo gi ratiro mar ber kaka SHA onego bedi. Gi adiera migawo mar thieth, migawo mar SHA onge ng'at manoluongo wa e bura mora mondo wabed piny gine gima wantie kata barua mwandiko no ok ne giduoko. Gima ne gitimo ni seche ma wawachogo ibro yudo ni migawo motelo ne thieth Migosi Adan Duale bro dhi e TV, bro dhi e DCI to wacho ni oyo osiptende madhi 1,138 osiptende go te otimo makosa wasotero file gi ka DCI. To kwa penjo ni to itero gi file gi ka DCI nadi to SHA regulations gi the SHA Act wacho ni nyaka ibed gi gimilongo ni dispute resolution mechanism. Ere barua misondiko ne jogi ming'iso gi ni ere yudo gi mibadhi mae gimudhire timo. Mibadhi yudo inyalo yudgo ng'ato samoro nyalo bedo makosa makata otimre makata ng'at mane nitie receptionist ma otimo makosa.
mage chandruok manyocha wasobedo mawacho. Wan gima wacho ka Rufa ni wan ok wan jok ma wacho ni wadwa bedo mibadhi, kendo wan gi anti-fraud policy. Gima wadwaro ni SHA kaka nonego bed ni tiyo, onego ti. To kok onyal tiyo kaka onego bed ni notiyo, kara onego goe randa, wabunge odogo ng'iye, kotelne gi jatelo mar Health Committee Dr. James Nyikal, mondo ng'iye maber, olos kaka SHA tiyo, omed SHA pesa, kok onyal chulo osiptende, omany pesa monego ochulo osiptende. Kumwantie ni nitie pesni moko mag NHIF, madhi koro chakre higa mar 2017, mantie osiptende ma pok ochul. Madhi mana bilion 33 bilion. Ma serikal maduong' gi jatelo ma piny Dr. William Samoei Ruto no singo wach ni bro chul pesni gi te. Wapenjo niya, kang oso sing gi jatelo, ang'o mamono kendo serikal chulo pesa ni? Ang'o momiyo koro ginyal nyiso ni oyo kok wabi chulo dwe mar 6, wabro chulo dwe mar 9, to wabro chulo tarik kama. Hapa ni mane gik ma Rufa wacho. Ato nyaka sani